mag rem mag medo remo koso gin yedhe matimango? Nyaka imuony gi pile pile newach gin koro let's say kaka wan hydroxyurea is a cancer drug. Koro nyaka wamuonye pile pile mondo odhi e system wa mondo omenini the sickle red blood cells mondo obed round, take a round shape. Koro that is why we need to take it on a daily basis. Kwa muonyo gi on a daily basis to tekendo wanyalo bedo gi crisis. Mano kaluwore gi kaka remo nitiere. Ngano ero mabende nitiere koda tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Ahinya wachore ni nitiere kaka kit rembe mano miluongo ni red blood cells nitiere kaka gikawo kido kata shape mopogore mabende kelo negi rem kata crisis miwachono. Mano bende koro